Sani kidhi wuotho tiyudo ka kuondego olos maler kendo show ler. Kendo gik manyien mokel nitie mabecho becho gi kembni mopogore opogore. Erokamano ahinya. Dibed ni kiwacho ni nitiere lokruoge, dongruoge mopogore opogore ma bende osechwal. Iseloso kanyo koloso kotenore kod loso yore, arita bende iwacho ni oserid kanyo. Dibed ni mago gin yore mag sero joket mwandu kanyakla kod jo ohala. Mana kisewacho kanyo ni useluongo kembe maloyo 100. Investors kanyakla kod kata mana exhibitors. Magi ne watimo kama mondo kony joma kelo gigi e show owamigi tich mayot mar keto gigi kata loso kuonde ma ginyise mwandu gigo. Ng'enyne chien kucho ne gikawo kata jumbe 3 mondo gilos kuonde ma gidwa nyise gigigo. To sani nyo gikawo ndalo 2 3 mondo gilos kuondego. To kata joma biro e show ka in kama iluongo ni arena, kama imiye ji entertainment, kata matuke mamoro ji nitiere. E ka e, kuonde mibetie chon ne ji chieng' chamo, kata chieng' ne goyo, kata ka koth chwe to koro koth chando ji. E arena ma en i stadium marwa sani, kibire to in ji oromo ji bet te nikech oting'o ji 30,000 madhi mana 30. Kiweyo mano, kuondego um te ma chieng' ok nyal goyi, oket tipo moluoro stadium te. Chieng' ok nyal chami, koth bende ok nyal goyi. Koro kisewuotho e show moromi, tiduogo iyudo kama oyueye. To kendo higani bende waloso jok ma tedo e show kanyo miluongo ni jo hotel. Olosgi manyien. Chon kane ibiro tedo ng'ato oketo tent moro mathis, notime ohala. Higani kata kamano, ogergi manigi yamo kata mar yweyo maber nikech bang' korona, nikonwa ni kuonde mwabede kik gibed kuonde mofundore. Koro kuonde chiemo olos mabecho, maler, kendo ma yamo nitie. To be chiemo bende winjore gi jogi giketo mayot moloyo ma oko e town sani. Koro kibiro e show to gik mabecho ng'eny. Waketo gik moko mayot nikech piny bende osebedo matek. Koro watimo gik moko manyalo konyo jopiny ma kata kibiro e show gi pesa ni matin.